goyo mos kod oro kuyo ne anyuola gosiepe kod wede mag nyako matin, nyako Julia mowito ngimane e yo mapok ofwenyore. Adwa dok back to accurate reporting. Kwa neno report mwaneno e wang jowika, waneno ka jona nyuki ywak. To waneno ka kene min Maria kene dane ywak ni oyudo simbe moko. Gima da gombi ni mondo mi wang'e wan kaka jo Kenya. Ni asset ma communication, messaging. Gima duong' ma jo media stations omako mar rito obwongo paro mar jo Kenya en reporting. Da kwa media houses magwate mondo uchiw report mose timnegi timo nonro ma i report gima accurate ma sama jopiny consume gima report to gi consume gima ne kod ranyisi kod mantie gi wang' yo magi wacho ni ka to nyalo bet ni en adier. Ang'o miya wacho kama? Kasomo kacha to awinjo ni aneno ka jo fwambo lando kanyo ni otho e police station. Tawinjo ka jowetega ka bende wakili kod owadwa wino bende owacho ni gi explain komaki kaka ne wacho ni omak nyako Julia otere e police station, ogole e police station, otere e police cell. Police okonya dok e police station mana ka police no dhi okwaye court kanyo ni nitiere nonro moro magidwa ne gidhi time wi Julia. Koro gikwayo ni mondo migi time mondo gibed kode ka gitimo nonro moro. To kano se wuok kachacha mochopo kiwango makoro miye bond mondo mi ochul. Manyiso ni owuok kanyo to end up a remand. Police remand. Kowuok kanyo be family osenyisowa ni to bedi no se chulne kata bod ni kumu wuok prison remand kacha mondo owuok ot. Aya, jowete gibo chiwo nondo maber. Kalure kod familia omenda makamano nok gi nyalo chulo. Nok gi nyalo chulo. Ero kala en kamano, gima da gombi dwoka back to accurate reporting. Jo media houses nitiere tendency moro mawuok sani makwayo gi bolruok. Ni samo report nikech Kenya emotions mag jo Kenya obedo whipped a level moro mamalo ma ji refuse to interrogate situations gimara mara kotimore waketo blanket mo kwang'i ni tang'oma otimore adieri ni kanye king'iyo mos. Could it be an kaka nene an kaka Obuya, could it be nitiere internal sabotage? Could it be there's a Trojan house within the police service and the government itself? King'iyo kata statements mawuok kuom serving police officers moko mwasenene mbui gi moko mwanene TV gi mosome gazette. Iyudo ka police sani wuok suddenly serving police officers wacho kaka gipingo duond command mar order ma police. To king'iyo mos historically ang'o momiyo suddenly opinion mar serving police officers gi mabe king'iyo mos tiyudo ni giwuok mana e kona moro mar Kenya. Ang'o momiyo igni te nikech paro machalo kama gi situations machalo kama gin gik moko chakore sani ne gichakore chien kachacha mana bang' independence 66 kibiro mos nyaka nyoro 2003 kane ji ting'o sufuria ka ji ne ng'anyo ni ochumi man malo. Ang'o momiyo sani suddenly obila moko wuok kendo nyalo wacho ni an apingo gima kama. Mano miya read gimiluongo ni intent. Could it be ni nitiere ng'at moro matiyo gi jotich sirikal moko kata serving police officers mondo conflict, mondo whip emotions mag a particular community e Kenya ka? Could it also be ni samoro dibedi ni nitiere jomoko manigi mbi e messaging gi report mawuok machopo ne jopiny
Mamiyo gidwa form a particular opinion. Ni maendi, iwacho ni if you want to kill a dog, you give it a bad name. Nyalo bet ni wacho ni kidwa nego guok timiye nying marach. Koro sude kochopuku kata en guok maber mok sude. Nyalo bet mago gin gik madakwa ni wan jo Kenya kapok wa consume gimoro. Let us be in a position mar interrogate gik motimoregi mondo kwa consume makata kwa wuok nwa dhi e ng'anyo to wadhi e ng'anyo ka wan gi ang'owa, wan gi ratiro kendo wan gi report ma accurate ni gima kama otime, ratiro mar nyako ma Julia otime to both owuok kama nade. Who do we hold responsible? Ilero